Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni migawo mar okwach kich NIS nindo e klas kendo kelo negi wich kuot makama giso e wigi onge. E twak mare kod jofwambo e boma ma Mombasa, Gachagua ne wuok tung' mosuo kod jatend okwach kich Nordin Hajji ma wacho ni osiko londo mana piny to ok chiw maleng' ne jatend piny Kenya William Ruto. Gachagua kane medo loso bende ne owacho ni jo NIS osiko tiyo mana tije mag siasa kanyo gitemo tude en kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ng'anyo mosebedo katimore pacho kae. Gachagua wacho ni Haji bende noriembo jodito e migawo no, gino momiyo okwach kich ma pacho kae ndie koro dong' ma weth ka koro oramo ni Nordin Hajji to nyaka koro gwe mana tao. Mae kaka noloso. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. That Nordin Hajji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general